Raila Amolo Odinga e siro mongirore kendo tado mosebedo ka kelo oganda Luo kanyakla e wedhe mag siasa kaachiel gi siemo negi yo mano bang' tho mar Jaramogi Oginga Odinga. Kata kamano, Raila nyalo lonyo wuoche ma kamano kendo rwako machielo po nono noyiere kaka jakom riwruok mar duol mar pinje mag Afrika mano AU dwe mar ariyo higa manyien. Koyudo lemo ma kamano, Raila ok bi yiene yiengore korka kweth siasa moro amora e pacho ka, gino mosekelo luoro e kind oganda Luo ni ginyalo biro dong' kiye e weche mag siasa. Dibed ni wuok mar Raila dhi weyo oganda Luo kendgi? Bende wuok mare dhi pogo oganda Luo koso Raila onego siem jal ma dhi kawo kare? Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino obet piny kendo bilo wach gi jotelo ma kaluo mar yudo duoko mag penjogi. Chakre higa mar 1994 bang' tho mar Jaramogi Oginga Odinga, oganda Luo kowuok Nyandwat, Milambo, Ugwe nyaka Podho Chieng' osebedo e bwo tado achiel e weche mag siasa, Raila Amolo Odinga. Chia mare, chung' mare motegno e kedo ne ratiro mag jopiny, telo makare kod demokrasia osemiyo Raila Odinga obedo sulwe mar onagi e weche mag siasa kuom higni 30 mokalo. Chieng' tich ariyo, tarik 15 dwe mar ariyo higani e seche mag midhiambo, Raila ne olando ayanga gombo mare mar lonyo wuor mar siasa ma pacho kae kendo rwako wuor manyien mar telo ne pinje 54 mag Afrika kaka jakom duol mar riwruok mar pinje mag Afrika AU Commission. Lendo ma kamano ne okelo mor, kata kamano penjo bende osewuok kuom oganda jo Kenya to moloyo oganda Luo. Kaluwore ni Raila ema osebedo dero machoko oganda Luo e weche mag siasa kuom higni 30 mokalo, oganda Luo osebedo kod kihondko mathoth ka bende gidhi dong' nyithi kiye mag siasa. Adiera ni kanye? Ok wabodong' ka nyithi kiye, direction bowuok, yo ma ji luwo bowuok. Kane Musa osewuok, Nyasaye nonyiso Musa ni mak lwet Joshua gi Kaleb. Mayogo notero jo-Israel nyaka kanye? Kanaan, donge kamano? Koro kata mae bende Nyasaye bende ong'eyo jatelo ma botero ji Kanaan, onge problem. To ka baba pod nitie, ka baba pod oamua ni dhi mbele gi siasa, to en e wuonwa. Pod obodhi adhiya mbele gi Dang' wadong' kich nade to wan gi wajumbe 30 gi wiye, wan gi governors, wan gi senators. En mana ni koro osuri ma nyo oriwowa cha e wi ot kacha ema koro dhi timo tich machielo to ok onyiso ni wadong' nono. Jaramogi be nolor ne siasa ndalo moko, olor ne siasa higni mang'eny ma ok onyal go siasa, ok onyal bedo e chama moro amora nikech chama nogo marufuku, ne ok onyal bedo e KANU. To pod oganda maluo ka ok ni yie gi gima ne oganda dwaro. Kata na kuonde moko e Kenya joma noyie gi Jaramogi pod ne ng'ato mane pingo Jaramogi ne ok nyal donjo e parliament mak na kokwan ne kura. Omiyo an gima chando ji ahinya ok ane. Aparo ni en mana siasa mwagoyo. Kihondko kod luoro ewi fuok maduong' ma Raila dhi weyo chien ewi weche mag siasa osemiyo moko kuom jopiny kod jonon siasa lieko ni Raila Odinga onego siem ne oganda Luo jatelo madhi kawo kare. Wach ma kamano osekwed motegno kod moko kuom jotelo kaachiel kod jopiny. An gima kamano ok ayiego nikech udonjo e timbe mag dynasty. Ni ng'ato kosebedo jatelo to kendo ema osiemo ng'ato. Mago gin backward politics. An adwaro ni ei oganda ng'ama nyalo telo ne oganda biro wuok kuom oganda. To ka onyalo bedo ng'at ma pache ochokore gi Raila to mano nyalo bedo gima long'o. To wacho ni ng'ato Jaramogi notho. To Jaramogi ka notho nok ochuno ni Jaramogi osiem ng'ato ni in ma nyaka ibed jatelo. Ng'ama yiero ng'ama tayogi ting'e ni en japiny. Nikech kata jakom wuon gi nok onyise ni in koro aweni. Noriyore ariya ka nyiero molawore momanyogo gimoro. Koro telo to ok miga ng'ato. Kichanjo ka jok moko wacho ni to koro kowuok obdhi wewa e lwet ng'a. Ng'ama owewa e lwete no biro mana wuok kaluwore gi kaka jopiny oneno ni ng'ane. Samoro nya bedo kata in Chris. Ing'e ni Raila ema osebedo jatelo. To Raila be ok nyal kawo lwet ng'ato ni ting'o to owe lwet ng'ama chielo. Mano biro pogo ji donge? To kopogre gi mano, nyocha pod onge gima Raila otimo marach minyalo wacho ni ok omold ng'ato. Josiasa gi te donge en mosetiyo kodwa? Ere jasiasa ma kaluo kata mana jogewa mane sirikal Owalo ne masani minister dong ne wan kode ODM en mane en campaign manager marwa gi Raila 2013 koso wiu wil obed kata Dr. Raymond Omolo ma PS ni. Gavana ma Siaya James Orengo kod jotelo mamoko ma kaluo bende nyiero weche moko ni oganda Luo dhi pogore po ni Raila Odinga oyudo kom mar AU Commission kendo weyo siasa ma pacho kae. An ndalo moko kane oriemba Kenya, naringo Kenya ka adhi dak Tanzania, Dar es Salaam, karomo gi Luo manie piny mar Tanzania. Kaka ne joluo loso lokane, e kaka joluo ma ne en Tanganyika bende loso. Omiyo en oganda ma timbene, timbene gi kite miye ochokore, ok en dhok kende, en kata timbene. Wuok mar Raila e siasa ma pacho kae bende wachore ni nyalo dhi loko kudho mar yamb siasa e gwenge ma kaluo e yiero mabiro. Wuok jakom dhi Addis Ababa dhi expose ji mang'eny ahinya. Dhi expose jok ma gin gi liere e koti baba piny maru. Iwinjo? Giliere e koti baba ma gin ok gimi kata baba thuolo. Dakika mogik to gisieko gidhi ka jakom mondo ting' badgi malo. Ok dhi timre wang'ni. Wang'ni koro nyaka ichak tiyo ne jopiny. Iti ni jopiny motegno nikech jakom madhi ting'o badi onge. Iwinja maber. Gini kore ka mit. Gini kore ka mit. E wi wach mar yaro thuolo mar demokrasia e gwenge ma kaluo, jotelo ma kaluo onyiero weche mosebedo ka liekore e pacho kae ni wuok mar Raila Odinga dhi miyo oganda Luo rwako duond buche mathoth mopogore gi ODM kende. Nyaka nene wach mar multipartyism duog kendo e Kenya kaendi higa mar 1992 onge chieng' ma parties or party moro amora osetam campaign kata chungo ji Nyanza kata e piny onagi. Yiero go te kochakre 2002, 97, 2002, 2007, 2013, 2017 nyaka 2022 mondo aeni. Parties mopogore opogore osebedo ka chungo ga ji piny Luo e kombe mopogore opogore, obed mar MCA, obed mar mbunge, obed mar governor, senator na kadhalika. Gima timore ga en ni bang' chungo ji ji ma gichungo go kaka parties go, to mbi mar ODM mero gi ga. Piny Luo nitiere duond buche mang'eny ma kata joluo wegi wegi go moko nitie ma bende ochako. Wan nyaka gi MDG mochak go chien wang'eyo. Ne wan gi moro Green Party manochak gi Neto, apani pod en kode, Agostino Neto. Moro ne nitie mar Oginda, apani en nouso mare cha, tinde en e UDA. Kidero be nochako moro mar okete Aguyo, bende apani ochako ouso, tinde en e UDA. Ji osechako buche, Obado ne nigi mare moro mane oolo Omingo Magara, akia koro oseduoke. En geno mar jopiny ni kido kod timbe mag oganda Luo biro dhi nyime kod ketogi kanyakla mar miyogi duol motegno e weche mag siasa ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino.